biro dhi nyime pacho kaendi. E lipot mabende ne wakelo ni motelo kanyo midhiero mag jata tije mar bad migao mar do Amadi ne omedore bang' kambi mar uso mula mar piny Dubai chwalo paro mar golo e apisi ni duol mochung' ne ji albuche JSC. Kambino ma Braton Gold Trading dwaro mondo thiche oke apisi kuom ketho mar remuso negi mula bang' ka omenda maromo shillings milion 89 kuomgi ka achiel gitiyo marach kod apisi mare. Chris Owino miyo waler. Juma achiel bang' kambi mar Dubai tudo jata tije maduong' mar bad migao mar doho Amadi kod mibadhi mar uso mula, kambi mar Braton Gold Trading koro ochwalo paro mar gole e apisi ne duol mar JSC. E bura mane ochwal ne JSC kod okinde mekgi, kambi mar Braton Gold Trading dwaro mondo thich oko Amadi kuom tiyo marach kod apisi mare. Kambi no bende sayo Amadi kuom telo ne kambi mare mar okinde e kinde ma pod ondike kod bad migao mar doho. Kambi mar Braton Gold sayo Amadi kuom rem chwalo negi mula kata odoko negi sechulo Amadi kokalo kuom kambi mare mar Amadi and Associates omenda maromo milion 89. Amadi kata kamano ne okwedo wach makamano ka owacho ne osethegore kod kambi mare mar Amadi and Associates e higa mar 2014 bang' bedo jagoro maduong' mar bad migao mar doho e pacho kae. Ne olieko ni kambi no sani ni e lwet wuode miluongo ni Brian Ochieng kod Andrew Kiarie, wach ma Braton Gold okwedo motegno. Kaluwore gi oboke mane ochwal ne JSC, kambi mar Amadi and Associates pod otelne kod Amadi ma ok Brian Ochieng. Gimedo lero ni kata odoko ni Amadi ne ondiko ne doho mamalo tarik 10 dwe mar 2 e wi okang' mar kawo yweyo ne tije mag kambino kuom thuolo ma ok oyangore. Mbui mag tudruok mar Amadi and Associates oketo maler ni Amadi ne en jang'ad rieko margi nyaka e higa mar 2017. Weche mag kambi mar Braton Gold Trading e wi tend kambi mar Amadi and Associates bende oyudo pek bang' oboke mag duol mochung' ne ndiko kembe e pacho kae nyiso ni Amadi pod ema otelo ne kambino nyaka tarik 30 dwe mar 5 higani. Oboke mane ochwal e nyim doho bende keto Amadi kama deny kaluwore ni Andrew Kiarie kod Brian Ochieng mane Amadi owacho ni gin jotend kambi mare yangore ne osewuok e kambino kendo ndiko kambi machielo. Doho mamalo ne ogolo chik mondo olor accounts duto mag bengi ma itudogo Amadi e wi mibadhi makamano. Amadi kata kamano ne ochwalo bura mar kwedo chik makamano kokalo kuom okil kamalo kamare James Oduol ka owacho ni ne onge ng'eyo moro amora e wi mibadhi mar mule kind kambi mare kod kambi mar Braton Gold. Bang' yudo burano, JSC koro biro romo mar winjo burano kendo nono adiera e wi seyo makamago. Poni giyudo adiera e wi seyogo, JSC biro goyo ombulu mar thiche oko e lemo makamano. Duol mar JSC nigi jokanyo 13 kendo otelne kod ogai mar doho Martha Koome. Moko kuom jokanyo mag JSC gin Macharia Njeru, Mohamed Warsame, David Majanja, Evelyn Olwande, JB Muturi, Jacqueline Ngutia kod Mohamed Ibrahim. Amadi bende nyalo dhi e doho poni ok oyie kod ng'eto mar JSC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi